maliet mane weche account. To no konyal duoko nikech obende moko nokia. Iyudo ka dispensary moro nitiere koro gweng. To le dispensary no niga account. Aseli midala. Iseli madala. Inye go bei dispensary. Ngata mabire go bei dispensary kacha. Pesa mane modwa chulo e account mar go bei dispensary. Kaponi go bei dispensary nitiere. Dakane onge. Koro go bei dispensary dwara account motimo nade. To nitiere bondo maeno hospital maduong ma coordinate osiptendegi. Maka nitiere requisition ma wuok go bei dispensary. To the bondo. To ka en pesa monego tigo to can be dispensed from account mabondo. So account mang'eny gi VOJ, the long short of it enene mago ema nyayo mibadhi e county. Mago emikwalo godo county. Nikech moko nigi nyinge machalre. To nikech gin gi nyinge machalre koro pesa wuok e sirikal mamalo to dhi e nying kara nying modhie no oken mo official mar county cha en nying mochake. Tangi poge titimo kode ohala to ka pesa oseduogo to akawo nyinyo te kwaduoko ne county pesa ne eka account ma county cha de bedo active after 3 months nikech pesa manyoor cha watimo godo ohala. Supply moro no chiek kamoro nyaka wateri. Pesa county ni emwatiyogo. Kose chulwa te kwaduoko ne county pesa ne tido ka account no bedo active to an wadonge profit wa itiyo gi pesa jopiny marach. So onego bed chik miluwo ma prescribe ni counties niga account adiwa eka bro bedo mayot. Sani sirikal kano chakore to nwadwa goe koko. To an kipenja tapani en achiel kuom yore maber mar ng'iyo ni to sirikal loso pesa di. Nitiere traceability ga accountability. Gir mar chudo e citizen. Wanyalo sani yude record makoni department makama nyoyudo pesa machalo kama nikech kwa dhie records mag e-citizen to aneno. Machachoncha ichulo pesa NHIF to pesa dino okbed reflected VOJ. Nyaka ng'imanya ng'ato ka NHIF kanyo mang'ini account ni malodni to pesa tichulo gi M-Pesa kichukone ni chulo. Idhi manyo passport ka passport ni itugo godo atuga pesa tisechulo nikech okinyal neno pesa kuma ni chule. So limited accounts account matin ber miyo county ng'eni en gi pesa di. Ng'ato nyot tang'ona group moro antiere ni governor mama chaku mama Kueni Mutula Kilonzo Junior oloso app more simu ka ma ong'e godo ni department ka department mare mar county in a day pesa di modonje